Komiti mar budget ojiwo Kenya ni budget ma idhi som kiny en mano madewo ratiro mar jopiny kendo osedo iye malong'o. Jakom mar komiti mar budget Ndindi Nyoro wacho ni giketo maino e bero sectors ma ochuno ka ranyisi en pok ma omi duol mar ndiko jopuonj tich e pacho ka TSC mar ndiko jopuonj mag junior secondary. Tumeweza pia kupeana fedha katika TSC. TSC tumeongeza bilioni 18.7 ambazo ni za kupea wale walimu wetu ambao wanajitolea kama interns, especially katika JSS, wote wapewe permanent and pensionable terms. Na pia tumeshauri TSC ya kwamba wakiweka hawa katika permanent and pensionable wachukue wote, na sio lazima wagoje Januari ifike.